mar Governor County ma Kisumu ngire Peter Nyang'nyong'o ka odhi County Homa Bay obile County no mako achije auchiel ma itudo gi kuo mag mwandu mag udi kuonde dak mopogore ma yudore e boma ma Homa Bay. Achije go ne omaki gi obila mag kwach kich kaluwore gi apedha ma gisebedo ka gitimo bang' jodak e County ma Homa Bay golo ng'ur margi ewi kuo mar ang'enge kod mano ma jonjore muko udi. Mwandu mag udi ma nengo gi pok oyang kaka TV, fridge, gas mag tedo kod mwandu mamoko ema yangore ni achije go kwalo. Jatend obila mag kwach kich e County no Abed Kavo okoni achije auchiel go osebedo ka tudore gi achije mamoko ka gikwalo mwandu go kendo giuso e kuonde mamoko machalo kaka Kisii, Migori kod Kisumu. Okoni achije go poko pod odin ne gete sendo obila Homa Bay kama moko bende pod ipedho. Items which have been stolen are the same caliber: touched TVs, fridge, and the gas cookers, and any other clothing materials. After I started the operation, I made some arrests. The first two suspects, actually one was arrested at Migori, and they rushed and they got auto wheel and they conducted information, and now they started opening. Up to this moment, I have 6 suspects in custody. They have led to arrest of another, they lead to arrest of another, they lead to arrest of another, and I've made some recoveries. Most of the TV sets, the big TV sets, the late buyers and business people owning banks because they wanted to show that for matches and what have you. The generators, you see, they have been buying to back up the shortage of power.